Esa machako wela dwaro wero setina Nyasaye marangu. Seche mawero wendani we monda luonge nyinge sigori wonengila. Ene mochweyo polo chako chweyo piny ka Nyasaye majokech. Ene mochweyo kido machalo kode Nyasaye ng'ami luoro.
Esa machako wera dwaro wero sepna Nyasaye marang'ongo. Seche ma wero wendani we monda luonge nyingi sibuoru odengima. Ene mochweyo polo chako chweyo piny ka Nyasaye majachwech. Ene mochweyo dhano kido machalo kode Nyasaye ng'amang'o. Omiyo sama luongo nyinge to kika kete mila Nyasaye ng'amiluoro. Seche ma pako nyinge to kika kete tugo Nyasaye majachwech. Ene momiyo wa to kawe sechene maonge ng'ama pingo. Yae Nyasaye agoro ng'ononi. Jehova gigo mitimo dongo. Jehova inenu ne bolani. Jehova gigo mitimo dongo. La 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 la. Era poquinho, Chama nono. Bundini yo. Abiro loso ni kima kama waloso ngimau. Chonge. Yo siasa. Anto ndo wela jiwa siasa. Ega ga siasa renyola. Nyaka sane to siasa konya go onge poda pura tane. Kata mbolea mangato miye. To kise goto ya to iyo yo akanya. Iyo gitu akanya. Yawa. Magi to akanya ya. Magi to ngau kelo na puodho ya jogi laure koda yawa. Ya jirene gi laure ka magi to ko ngau kelo na puodho ka yawa.
Ei. Kae momiyo asika puro to ok purre. Moro ringo ka ya. Ei. Hey. Yawa. Awuoro tija nyuola ka en kama. Omiyo asika puro to ok purre ama. Ma akwonga we puodho no akwonga gi gima biro timo. Ma kama ka ketimo na puodho. Akwonga ng'e kaka biro timo mondo wach puodho nikech puodho ni en gi wach. Na wacho ni puodho ni nigi wach ne. No en ariambo. Jehovah, gigo mitimo ng'eny. Jehovah. Morning. Chunad. Chiemo ber. Chiemo maber. Odwani los mi breakfast cho. To kawuono mana nindo yawa kichiewa. Dong ing'eyo ni tijni ng'ama dhako to nyaka mondi. Leo. Pole. Sawa. Thank you. Na breakfast osechiek. Asetedo. Ni ready? Kora nyalo mondo adhi tich dong. Babe. Nitie wach moro modwa loso kodi. No, en wach machal nade? En wach marach. Mar dongruok. Sometimes dong ni nyaka wawachi achiel ariyo adek mag odwa. Nitie wach moro machanda maonge kuya. En wach machal nade? Kineno wadak e ot kae. Ineno nade kwa bede odni maonge nyathi. Moskachwe. Lakini usibedo kaka inyo chunya pile okanyal nindo. Aonge kuya. An gi paro moro. In gi paro mani nyathi manyako. Wachane awinji. Samoro en paro manyalo konyo ot. Kaka familia. Koro inyalo nyiso mondo wane kaka kober to wabo tiyo kode. Sana. Ineno nade ka wadhi manyo nyathi oko. We mondo dwaro wa ochop kuomi alahe. Abiro lawi kichunya, kitekona, gioda, inde alahe. Alahi ina mawalami, ina mangei, ina mwanpi, ina mwanmwandu, ina wapenyilami, abirulami, wanu wadwaru mwandu, ina weru mwandu. Ng'ata mapimore gi lai, ng'at na onge gimoro.
ini wuon mwandu. Alaye. Winj kwayo ma. Ayie timo gimoro amora midwaro. Abiro chiwo ng'ata ng'ata midwaro. Mana mondo iwinj kwayo. Miya mwandu. Miwa mwandu. Mingi mwandu. Ma bede kar kae nyakwar joko mundo. Yani ma e piny. Kamae kaka itimo ne dhano. Puotha wuon awuon mano mundo kwara ema owena. Puodho momundo kwara ema owena ni mondo achieme. Nyakwara ma aweni bi chieme ma. Ipidhgo nyithindi. Ema joka deko lokore koda, nyikwa joka deko lokore godo koda orona gik moko e puodho ma sama dhi tich to oyieyo pong'o puodho mar athuondi opong'o puodho. Joka dek gidwaro nang'o Nyasaye kichungi nene. Omundo kichungi nene gimitimo ne nyikwayi omundo tichungi nene ng'iye gik ma joka dek timo na yawa. Ya joka dek ola ya sachielan. Debe anya dare piny ni tadhi kata dhi anyiew kata lo Migori kuma ji nyiewe lo. Ma emomiyo ng'ato dare piny gi, ok awuondi. Ji ok dare piny gi nono. Ng'ato ok dare piny gi nono, nitie the reason. Nitie sababu momiyo ng'ato dare piny gi. Abiro uso lobni, abiro amota uso lobni chieng' machiel. Awene joka dek kae, mondo ko aneno joma gilaro go puothe. Aol gi wach puothe. Aol. Aol gi wach puothe Nyasachiel, aol. Aol gi wach puothe. Joka dek. Awuoro. Yani dhiero ola malich atagora. Atagora dala naga kae malich gi nyithindo to ng'ato pon lawe puotha wuon awuon. Nyasaye kiyie ineyo dhier ma isando kama. Aonge kwe. Kata gima chame ot onge, gima danga chame oda kende gi nyithindo onge. Akuna. Ema pod ilawa nyaka kama tin maber ka yute. Awuoro, but Nyasaye nen omundo kwara nen. Omundo nen. Itemo wacho nang'o? Ok awinji maber. Samoro ita rach. Iwacho nade? Ebu nuoye. Ok yo marach. En gima konya. Idwa dhi mo nyathi oko? Ne gima napa. No. Ok odaka, sawa. Ok odaka. An gi pesa machalo lo. Apa ning'e kaka an gi pesa. Pesa nyalo timo ang'o dong'? Ai tusaidi ok konywa. Pesa nitie to ok konywa. Konyowa. Pesa nyalo konyowa. Lakini mar dhi manyo nyathi oko no to onge. Oka. Onge. Atamora. Mano. Ineno nade? Pesa wango. Wani gimoro amora. Pesa wango to ok konywa. Wan gi gimoro amora. Pesa osetima ng'odong' piny ka. Dak pesa no miwa nyathi. Wadhi wang'iew nyathi. Kar dhi bayo oko no, mano wang'iew nyathi. Mano nyalo bedo maber kabisa, lakini ni duda wuok ka ni dhi bayo oko. No. Mano tadagi. Pesa an go. Anyalo dhi ng'iew nyathi midwaro no mondo bed ka.
Pero no bokrach. Lakini giming'e. Ber nyathini menyuolo. Molo nyathi mogoloko. Kamane mabomori. Sawa. Siapa? Ok kamano. Ang'eyo kaka ipil. Ang'eyo kaka iwinjo malit. Ndang'e ni gombo but madhi nyiewo nyathi mondo wabed mokalo. Ang'eyo kaka ipil but what do you want? Okay, nyalo bedo kini jok manigi nyithindo. Sawa. Wadhi yudo nyathi. Ok adagi. We adhi apare mondi wach nyiewo nyathino. Kata ni maber. Sawa. Nataka ukane hiji. Adis yo. Antie. Ai. Bianena, Iseduogo siepa. Aseduogo ka. Miane age asemisi. Ate wabisi wada. Rio nade. Ario maber mani. Karibu agoni karibu ewe. Yawa. Yani biyo chako bil nyaka kode. To wachana. Anti maber. Tich ne dhi nade? Tich aneno ko krach koda. Tich dhi maber. Mano ber an be. Aloso mana nene dot kai mos. Tich dhi koda maber. Mano ber. To ape uya okune ini ndo kanyo nyoro gotieno. Apenji. Yena wuok adhi manyo nuka kunyalo chiemo. Yena tiyo matek mar mondo mi uchiem. Iwinja. Adwaro yo moro amora minyalo chiemo go kik unind kech uwinj maber. Mm-hmm.